machiel ariyo adek mondo mi jopiny oyud services. Alright. Kamano. Erokamano ahinya. Ilero kaka winjruok ni dhi bet en tudruok mar tich Yes. e kind sirikal mamalo gi ma Nairobi. Owere kod mano, koth ne ochako chwe ndalo ariyo mokalo, koth osebedo ka burore Nairobi ka, kendo niwacho ni kata mana kitwakruok mari nyiso mano ni piny ng'ich oko kendo koth bende medo chwe. Kinde ka kinde ka koth chwe to Nairobi weche mag wuoth samoro nyalo bedo gi pek. Nyaka sama wantiere ni, ikruok kata wach chenro mag wuoth e Nairobi inyalo miyori atamalo adi kaka jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth ndara kaachiel kod were mag apida kata gedo mag yore mag tudruok ma kamago. Kuom mwasetimo, anyalo miyora atamalo 60. King'iyo wamiyo ibro neno kuom ndalo matin ma intie go e town, ibro yudo ka wamiyo jowuoth nafas maduong' ma ginyalo wuotho. Kech wafwenyo ni Nairobi dhano ng'enye molo nyamburko. To chon, mana kaka nawacho last time mane antie kaidi, chon kane itimo design mar yo tibiro yudo king'iyo mana gima rateng' nendo, kama mtoka ringe nendo, ne ok ng'i kama abiria biro wuothe kata kama jopiny biro wuothe, ne ok ng'i taya to gi drainage. Ka in very keen tibiro yudo ka town kacha chande, sani kuonde ma abiria wuothe wayaro mondo mi jopiny owuoth mogine mogonyore. Kichaki ng'iyo kendo ibiro yudo ka nitie kuonde ma nitie parkings be bodino mondo mi wachak wayaro kendo wuoth mondo mi jopiny owuoth koyangore. Then yudo kamano wuotho koro yot, ng'ato nyalo yudo nafas mar wuotho mondo dhi otim gima odwaro mondo mi owuogi odog ot kata e shughuli ne mamoko. Kichaki ng'iyo kendo apaya be ibiro yudo ka ng'eny nderni mang'eny watimo gima iluongo ni recarpeting. To moko be nitiere ma igero, ok kata na ICBD kende kata na gine estates. Magi endi gin gik ma watimo na jopiny. Ka in kin kendo tibiro yudo ka drainage, iwacho ni koth biro, nitiere kuonde ma ne wayudo ka odundu ma kalo pi this. Wabedo gi mpango ma nitiere masama wuoyi kodi nitie ma waseyaro mondo mi pi kobiro to pi kadhi mondo kik pi chung' mang' miyo malo flooding timore. Koro mago kuom gik ma wasebedo kwatimo. Kichako ng'iyo manendo boda ka in kin George, ibiro yudo ka sani boda biro wacho ni 90% nikech nitiere moko magele matama. Ibiro yudo ka 90% sani tirwako reflector jackets. Nitiere RRI mwatimo jointly with the Ngao, the national government, mondo mi by April wabed ni wan gi boda ma ng'iyo ni jopiny owuotho mayom, jopiny owuotho ma safe, and it is also en kendo reliable. To be wantie gi jo boda be e gini endi to gi jo NTSA. Ibiro yudo ka wase develop system moro ma koro in aparo ni by April kidwa idho apiko to ibiro yudo the front facing, inyalo ng'iyo namba mar apiko no ting'iyo ka apiko ni to ng'ama riembe be en gi license mar riembo apiko, to be entiere gi gine be apiko ni nigi insurance, to osetimo offenses adi, makosa adi mosetimo nyaka nochak riembo apiko ni. Koro yudo ka samo ting'i apiko to in sure ni inyalo chopo kama ne dhi e kuyo chonde maonge gimoro momaki. Koro mago kichak idhi, nitie gik mang'eny mwasetimo George. Kichak idhi ng'iyo e wach mar mtoka maringo kata iluongo ni electric mobility. Kanyo be nitiere gima wasetimo. Nyoro Japan 2 weeks ago ne nitiere launch mar the national e-mobility policy. Kaka county ma Nairobi, wan e county mokwongo ma sama wuoyi kodi ni wan gi framework mar that e-mobility ma wachiegni onego beni wakadhe e cabinet mondo mi koro wachak tiyo kode, mondo mi koro geche mek sitima mabiro kaendi koro gibed regulated, ma ok ni in iwuotho gi charger ni ng'ato nigi charger mopogore, ng'at machielo keto charger, koro onge order. Koro en kama inyalo dhi iket gachi no endo kamoro achiel ma en universal, manigi universal charger. Sitima be ok oket hapa na pale manyalo kelo weche mek wang' mek gik moko. Kichak ya kanyo endo tibiro yudo ka wan gi regulations mane wasepass matayo weche mek transport and mobility in Nairobi. Higani ne kuom ndalo machuok wasekadho gi regulations 15
ma magi dhi konyo kabisa. Wan gi regulations mar bodaboda ma gik makoni kuom bodaboda gi are in the regulations. Kichak idhi ng'iyo mar matatu nitie kanyo, kichak idhi ng'iyo mar NMT kama raia wuothe nitie kanyo, kichak idhi ng'iyo frontage ma kiwuothe duka tibiro yudo ka jok oliero posters ma dwa kata na tuomo wang' japiny.